Nyakoromga jongo kinyi machielo marwa kini machiegni chenro mar poko pogore chenro makelo ni chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Okinyi makawuono pok mabende adwaro tang'oni en pok mano mar loso glese. Samoro nigi glase odi kanyo Nyakoromga jwang'. Glese nitiere tieng' mopogore opogore. Obed mago mimetho godo, samoro mitoke, samoro mag deco pieces ma intiere godo e odi. Alimo ka Nyakoromga jwang' kama bende ilose glese chakre chakruok nyaka giko. Adhi romo gi jal mosebedo katayo chenro ka chakre thuolo mar higni 15 mosekadho. Odhi bedo koleronwa gik magitimo kama wantiere ni kaluwore koda tich mopogore opogore ma bende gitimo. Omiyo bedo koro nyaka giko, adhi bedo kode piny mar mondo mi wabil wach kode. Machiegni wadwa rad kode. Nyakoromga jwang' gisane sebedo piny mar bilo wach mar mondo mi wang'e kaka iloso glese kae. Arwaki ni machiegni e chenro mar poko pogore. Kwachako ni Nyakoromga jwang' inyisgi nyingi gimitimo. Erokamano ahinya, an iluonga ni Thomas Kapere to an e general manager mar kambi ni. Waloso glass. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore madhi e ute mopogore opogore e piny Kenya ka to kod oko mar Kenya. Thomas, pok ma kama ne chako karang'o? Mana kinyalo mana nyiso Nyakoromga jwang' sigandi matin. Ne kanadonjo ka gimoro 15 years ago, nadonjo kaka jauso. Nikech gima timore ka opogore gi gima nasomo e college. Koro kanadonjo kaka jauso, to auso kuom higni moko madhi 2 kama, to aparo ni wigi kambi oneno potential in me, koro ne gipani sachiew mabedo lakini koro chakruok mar gini nochakore kuom jatenda men iluongo ni Anselm Cross, en mixed bar mar German kod American. Koro kano en Kenya ka no chako timo gini, odhi loka kumoro ni Holland. Odhi opuonjore glass blowing nikech it's a very rare art. Glass blowing en art. To art ni en gima very rare mar glass. Koro kano biro duo Kenya kae to chako gi joma tin mana oyudo kae. Nochuno ni nyaka nopuonjgi nikech ne onge college moro amora ma ng'ato nyalo some gini. Koro nodhi opuonjogi kende mokwongo kasto koro wa grow wabedo kuma wabede kawuono ni. To nyalo penjo ni en pok mani puonjori koso nopuonji? En pok mayore kabisa nikech kodoko ka an no ang'eyo ni glass iloso nang'o, no ang'eyo ni ang'o ma iriwo mondo tim kama. En gima opogore kabisa, en mich. In fact, gima watimo ka en mich nikech en talent. En gima ok inyalo losa. En gima iloso gi mkono, en craft. Koro craft marwa ni en gima wapuonjore mana e ka, wan e bubble marwa mar kaka wan ni. Glasses muntiere godo, nitiere kata mana moko mwandu mosebedo kwaneno. Mar mondo mi ulos mwandu makamagi, glasses ugolo kanye? Koro glass giwuok kuonde mopogore opogore. Nitiere kembe maloso mesa moko mag kiyo ka. Nitiere kembe maloso dirisni, to sama ging'ado dirisni go nitiere off cut go mage achiel kuom watiyo kae. Nitiere chupni mag wine gi, nitiere chupni moting'o chupni go bende watiyo go. Kaka kadwaro loso glass ma green to atiyo gi chupni ma green. Koro chupa mar Sprite ma green cha mane ma koro wakao to wachoko to waluoko to wanyume ei furnace kacha to liel kasto omelt kanyo molokre mayom. Koro kosebedo mayom kamanyo eka koro wakawe gi chuma moko ni blowing pipe, wakwanye gi chuma no tibedo piny e bench to koro imolde. Kaponi adwaro glass mar wine, kadwaro glass mar maua, kata kadwaro glass mar beer, to koro emolde mos gi lwedo nyaka nodonje shape mwadwaro. To mwandu mag glasses gin kaka mage nikech wan wang'iyo glasses ni gin mag modho, to muloso ka gin kaka ang'o? Koro waloso glass mopogore opogore. Waloso glass moting'o gige household kaka mag metho, glasses mag plates mag chiemo, waloso glasses mag maua, waloso glasses mag wine, to bende waloso nyaka taya. Waloso nyaka teyni mopogore opogore kotiyo gi glass. Waloso kendo nyaka gige mag ber miketo e garden. Kaponi in gi garden ni moro, di glasses moko waloso mobedo kanyo. To bende waloso nyaka sculptures minyalo chungo bende nyaka compound mari
waloso kendo nyaka wall murals, nyendo kata ka ng'ato nigi wall ne kamato odikorete gik mabeyo beyo, kata olosne butterfly moro, kata olosne dragonfly moro, to odhi opache e wall kama. Mago duto te waloso. Tich ka tich nitiere koda ber gachidh nade mage, tang'eni ber ng'eny kaluwore ni isebedo kitiyo ka kuom thuolo mar higni ma ohewo 15. Achidh nade gin kaka mage? Wan gi challenges mopogore opogore. Nitiere kaka karwa ka unene obor matin, en oko mar town, oko osebedo gi barabara moro maber, nitie stretch moko osebedo gi barabara maber, koro mano osamiyo kastembewa mang'eny ok osathoro biro malo ka kuma wantiere kaeni. Koro mano emomiyo bende ne wabiro bedo gi dukni mondo wabed gi dukni e town kocha, ma joma ok nyal biro malo kae nyalo chopo kocha. Gimachielo kendo mosebedo challenge en lwasi mar goyo ohala kosebedo maber ahinya kaluwore gi taxation osebedo malo matin. Koro mago challenges mosebedo ko wabedo go kendo. Kasto girwa no wawang'o gi gas. Koro bei mar gas bende ok en gima ni piny, en gima ni malo, to gino tiyo gi gas bende mang'eny. Koro mago challenges ma wasebedo go matin. Karo gimachielo kendo en staff maloso glasses go, nikech kaka nang'isou ni gini en art ok en gima nyalo konya ng'ato to isawe ket ni los na glass. En gima nyaka puonji ka tin to higni 4, jomon kage watrain madhi ma higni 4, nyaka puonji higni 4 mondo mi kiti mang'owa inyalo loso glass. Koro staff makamagi kaponi joma odhi retire, to nitie joma bende oweyo tich, koro miyo challenge bedo matin kaka production maru dhi mbele. To bende adwaro mar mondo mi walos kotenre kod mach ma utiyo godo, nikech ang'eni mach mutiyo godo tekre ne gi ng'eny. Wa invest mang'eny ahinya kuom training jogo, nikech namba 1 tool mari maduong' e glass kacha en ni itiyo gi glass maliet. Glass nyaka bed maliet eka dolosni gimoro. Koro wasa invest mang'eny ahinya e kuom puonjogi tiegruok, gitiegore kabisa. Koro nitiere chike e floor kanyo kuma gitieno, nitie chike kanyo ni samisa kwanyo glass maliet cha, nitie kaka iwuotho kode, to bende nitie kaka iting'e. Magi gik mawaketo mondo mi avoid ajali. To bende ng'ato osewang' kae? Unluckily mana ka nang'isi ni asebedo ka higni mang'eny, to ajali ma osetimore malich ka kumorwa ni onge. Kopogore mana gi samoro nitiere man wayudo matin mana ng'ato chuma moro maliet nodhi oreo bade kama, nok en gima lich, ne en gima timone first aid kata obo ruma, onge gima lich ahinya. To bende Thomas, akeni glasses mutiyo godo ugolo kanye, to pogruok en mane kinde glasses muloso ka gi glasses moko jowaja thoro tiyo godo moko wuok ramne pinje maoko? Wan gi glass tieng' mopogore opogore. Nitie glass mwayudo ma en window glass cha, window glass ma kawaida cha, ma koro clear, ma kwa onyume mach kacha mwawang'e, en omiyo wa clear glass maler ma onge gi rangi moro amora. Kasto kosawang'e kopod keto rangi, wan gi rangi mwa import ya Germany. Nitiere, there's only one maker in the whole world aloso rangi ma compatible gi window glass. Koro ka rangi no kosebedo go, koro sami ichodho glass kigole e furnace cha, ti irole e rangi cha, to kawo rangi no. Ka en rangi mared to biro kawo rangi mared no, kasto chak iduoke to wang' kendo, to omelt e kiyo marino, to lokore kiyo en bende. Koro mano ma. To nitiere bende chupa. Koro kaka ma be pod miyo wa glass, ma be kwa wang'e, koro koseyudo ma nitiere joma ndiko ma ginyumo gi e pi, to pi budo gi otasni, kaso giwalo otasno. Kaka sewalo otasno, to koro iketo gi e wheelbarrow, kaso itoyo krashe mana matin kama, koro obiro mach ka to wawang'e. Ko wawang'e to miyo wa rangini. En chupa kama en kwa wang'e to rangini momiwa. Koro glass moro amora mane i furnace kacha chal kama. Ma kaponi aomoni koro aloso vas moro ma aloso kata mana jagni, ma jag mar pi. Ka aomoni aloso jag mar pi, ta no yudo ko chupa kiyo mana wang'o ne en chupa ni, to koro jagni bedo gi rangini. Jag to koro en jag, lakini koro rangini obiro kuom gini. To bende to mabe pod miya mana kaponi awang'o ma kiliani, bende nadwaro jag machal gi bulu mokikore ni, bende pod miya nitiere rangi moro ma blue ochalo kuyo kama, ochalo kite bathindo kama. Koro ka roll glass maliet e wi gini, to odhi omoko kaka neno koro momoko, koro miyi del machalo kwach no, mano bende moro mana kamano. Koro ma chupa
ma chupa ma wine glass, ma chupa mane kawa chupa mar Sprite cha, bottle mar Sprite cha, to wango, to kosa wange, to watuome, to koro ng'ato bedo piny to loso gima chal kamae. Mar maua en olose gi rangi mopogore kendo chemical mare mopogore matin mamigi machalo ma blue ni, kasto iketo ma white bende wiye, kasto ikawe kapod oliet cha tinyume pi mang'ich. Temperature mar gini sama oliel kacha, very important, sama oliel kacha cha temperature mar maj cha en 1180 digri 1180. Kasto sama isoloso gima pod oliet cha tidhi kawo pi mang'ich dhi kinyume to mi effect ma koro king'iyo dende tijana ka gima oyecho ya effect no ya kum pi ya kum gima liet to kod gima ng'ich. Mostly glass mawuok oko gin molos gi machine. Glass molos kae olos gi lwedo, mana kana wacha en craft no, obedo piny to iloso. Koro awachni koro kaka ma glass ni kiting'e tiwinjo kopek kabisa, to bende durability mare ni malo nikech en glass ma ogore piny samoro kama takwanya kendo achaka kete e mesa. Opogore gi rach ma China moko ma replica. Koro en glass ma pek to lose gi lwedo, kaso pogruok mare en ni ok gichalre. Ok inyal sani kibiro ni mondo alos ni machal kama kendo ok abi loso machal kama, abro loso machal kama to ok obi chalore. Obiro yudo ka en gi pogruok matin, yudo ka samoro ma wende ni mari ni okav kama, machielo bido ka owuok oko matin, moro bido ka ma duong' moinge, samoro kipime gi machielo yudo ka ma ni height ni malo matin. Koro opogore to mane beauty mar handmade ma watimo koro kae. To bende nengo gi kana chenra iye kana no ka nengo gi bende bit ka ni malo matin, to los na ko tinde kod nengo magi. Production mar glass ni ok yot. Ji samoro paro ga ni glass ma ukwanya ni ang'o miyo keto nengo bedo matek kamae. Ok en kamano, nikech ko ng'iyo majno liel gi gas, to gas bese ok yot. Samo liel gi gas no oliel okinyi to liel otieno, nikech kwa samoro dhi lamo tiku ticha ok onya loro majno. Kwa lore mondo mi chako liel kendo momiwa temperature 1 week, koro oega otieno oliel to ngi production. Koro neno ka mano miyo bei mar riembe bedo malo kabisa. Bendwaro sende kotenre kod dwaro mano mar rito alwora, nikech noneno kama uchoke glasses moseti godo, wach makamane dwach nang dupani tich mutimo ukonyo e bero alwora. Glass art is a very rare thing, en gima ok yudre sana okopogore gi glass loso gi machine cha. Koro joge wa nyaka watieg gi manaka, joma otiyo ka nyaka watieg gi manaka. Staff matiye ka ema moko wagolo kanyo to watiego kae. Kasto weche mag alwora be waketo malo sana, nikech wan achiel kuom joma obedo listed kaka joma orito alwora mar kae. Wa recycle glass nyiso ni wa save environment, wa save alwora gi glass maromo tan achiel. Samon gi fane sariyo wa save alwora glass tan achiel every day. Kasto kata mana packaging material magwa gin mobedo recycled. Gimana amora motiyo kae obedo recycled. Koro watemo timo gimana amora mondo we go green kamano. Adara mar mondo miterwa kakuloso process, iwacho ni shapes kakugolo process mag loso glese gin kaka mage, ka inyalo mana ngiko no matin kapok wan wachung' wadhwa neno. Wadang'iso kaka process wane chalo. Obro chako gi kuma wayude glass cha sama gidonjo, kaka giwuok kanyo, kaka iting'o gi matergi e mach kacha ma wang'gi ma koro wachak loso glass ma glass bed glass. Gisani Thomas, ang'eni ji korom ga jwang nitiere koda siso mar neno kaka glasses iloso. Omiyo aparo ni ka okang' makama mar mondo miterwa wane process chakruok nyaka giko kaka iloso glass. Adona timnu demo moro matin, wala loso gima chal kama. Wadhi bedo gi ma en bakul ma bede mesa, kasi keto matunda kae, ma tije kete mesa, kasi kete matunda. Koro ka in gi wendi moko koro isabu gi ma gido ka chamo matunda. Koro mai mondo loso sani, wada chake kwa dhi kuma wang'e kiyo, nitie fanes ma wang'e kiyo, kanye watuome kiyo kaso obedo kae. Jalos gino dhi bedo kae e bench kae, sani wada dhi kode. Koro otuomo kiyo to neno kaso biro wabedo kode piny kae. Koro wanene uru ka gini waloso kawuono, nyakwa Ramogi.
Koro mae pipe mana wacho. Mae miluongo ni blowing pipe. Mae maloso gini. En ema okudho glass, en gi bugo e diere kanyo nyaka tung kocha. Oting'o gima chalo kaka kilo 500 mar glass e iye ka. Koro iyawo dhoot, kasto kawo pipe no tinyumo glass mosaliel e iye kacha. Ochalo nyuka kama, to bito pek. Koro koya kanyo biro neno glass no kanie mbele gi kiyo. Koro wadhi bedo piny mondo dhane kaka otimo koro ma e kwa Ramogi Ajwang'. To shepe kasto kudhe. Koro nyaka obed gi angologi. Angologi gin angolo ma special mag glass. To pepa na ema shape go gino koro. To pepa no los jango. Ma gazet ma pepa tu. Inyalo tiyo gi bao, kata inyalo tiyo gi pepa. Koro chak imedo, ok inyal kawe maduong' dichiel. Koro mede, koro biro kode. Koro sani mede. Omede koro, oluwe ewi mano osakudho cha. Mokwongo tiluongo ni babo. Koro bedo kedo piny. Koro sepe mana kamano mos. Mano los jango. Oloso gicha. Bakuli mar ginecha. Koro ma important ahinya ni gini mwaneno ni odhi lose mobiro bedo gima chal kamae. Koro kele mold ka. Koro mold ni miyowa pattern. King'iyo glass ni en gi line kama e dende. Line no iloso gi gini. Koro gima tin ne ma bedo maduong' kama. Koro odhi bedo maduong' moingo ka en no. Koro samiela koro sani koro mede, koro en mana kudhe gi molde. Koro jak ng'ute kanyo, ng'ute ne biro bedo rim mar gini. En teamwork, ok inyal time kendi. Mane momi opudho kendo. Mane momiyo kata mana ogo na season mamoko kada kelo jomoko ka mondo tim teamwork. Gibiro kae, gineno kaka teamwork timore. Koro ne kaka oliet. Rim, yes. Wakati ni rim mane lilak. Koro kosa timo gima kama, koro biro gi kendo glass machiele pipe, to oketo base ne kamano. Kaso koro wawilo chumani, wadani wawil chumani koro mae motigo. Koro wasang'ade. Sama wawilo chumano, otimono gimoro maber nikech olosonwa bugo. Bugo ne koro wadhi wang'o. Okwe piyo piyo, sama okwe piyo cha, koro ok inyal tugo kode, nyaka duoke kende mach mobed mayom. King'iyo bakundwa ni, tineno ka en gi rangi mopogore e lip ne ka. Mae gima wada timo, mane momiyo ineno ka wan gi rangi no. Koro rangi no rangi ni ema dhi losonwa lip mar gini. Ma nitiere ng'ama nosabiro ka gi glass morunde wiye ka makala machielo. Koro glass montiere man gi kala ni obiro ka. Koro rangi no wada keto lip ne ka. Koro omono yawe matin kamano. Eka koro nyadendi se biro gi glass. Koro glass mobiro gono gima important mo nyaka wang'e ni glass mobiro gocha opogore gi rangi ni. En nwaro le rangi machielo cha mondo miwa pattern machal kama. Mopogore. Koro inya tugo gi rangi mari, anya tugo gi rangi ma blue, anya tugo gi marachar mopogore kaka dware. Baero biro kode. Koro mano role gini mar kamano. Very good. Otigo kamano. Gise mag safety koro wang'i ka mano neno ka en gangolo na mano special glasses mar protect wang'i ka gen gi boots gi mondo mi kik wang' kapo ni samoro gimoro ne bedo ma liet piny kanyo mondo kik wang'. Owire mobed ma flat kaso odhi swing kama koro gravity konyowa to ywayo lip ne cha. Otieke. Koro mana kaka nakono uni gini ok chal.
sami loso gini owuok mopogore koro naka marwa ni koro bedo matin ma eneno ka koro lipni ni noyombore ma onge gimo yombore koro onge ka ginyalo bedo machal pogore lakini moro ka moro mena gi ber mare kien koro ma adang isiu kaka gini pod liet sani kaketo taso to olielo mana mach laso kwa kicho already en oliet koro aka koro wadakete e oven kacha obiro tigo seche 20 oven ka temperature mane oven ka bende gimoro 480 samoya e duol michwake cha en 1180 ka en 480 koro 480 ni wawe koro okwe mos onego kwe mos ma koro pange iye kanyo kiny ka koro seche 20 korumo koro yudo ka koro ok oliet koro en mana warm ma inyalo mana mulo gi lweti koro kigole kanyo kaso koro iluoke to itere kuma ikete QC kacha kaso ikete bei kaso koro odhi e market koro ma sani kama ka ouse gimoro 6,000 kamae kosawuok e oven kacha kosawuok kacha ma okotore moluoke ma otere QC moyudo ka quality mare ber to koro iuse ka odhi e market koro 6,000 kamae. Bende wach moro sika ng'ito ka mar mondo be kek ndoya ke mach. Jago rito wach majno sana. Pero kamano to bende wacho ni kopogre gi mano bende uuro mod kera mapije moko ma oko. Kamano. Koro gigi ok wause kanya ka kende. Gigi wauso all over the world. Giwuok kae gidhi loka jingisa wan gi online shop jingiewo gi ng'ato nitie America ng'ato nitiere Germany ng'ato nitiere UK ong'iewo gini koro gini dhi komoro amora ok Kenya kende. Erokamano. Iseneno steps chenro ka chenro koro paro ni commerce chenro kama uuso gie mondo nyakoro mgejwang one final product mwandu mawuok e iye. Erokamano ahinya wadhi uru mondo anenu koro ang'isu mwandu koro wasaloso gi e duka ma koro wauso gie mondo une ma koro e duka ma wan e gik mopogore ka wan gi glass moting'o maua ka wan gi glass mar pi ka wan gi jag mar maji ka wan gi bende gige maridadi machalo kaka kichni koro gimoro amora mwaloso kacha koro product go te ni kae. Nyakorom Gajwang' geno mara ni ka koro wachope giko mar chenro makama ing'eyo kaka iloso gi lese. Antiere koda moro ka nitiere okapu moro ka makenu nyalo mana nyisa ni maka ponono ni nyiewo inyalo tiyo godo e machal nada an ponono ni anyiewe anyalo tiyo kode kaka deco piece takete kama nyithindo komul koka mano geno mara ni pok makawuono opuonje chelari adek kotenre kod kaka iloso gi lese kama nitiere ka bende no kanyo chandalias mopogore mago mabende iumo godo balba mano mar sitima. Gikanyo mere makelo we giko mar chenro mar pogore okinyi makawuono chenro mabende nwamenyo ni kaka iloso gi lese mopogore. Orituru masani warad kendo e kit pok mopogore juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'aw.